Owacho ni economy ber, to economy ji ok chiem. Dreams mag liberators, joma chalo kaka Jaramogi Oginga Odinga, Ngala gini, gin ancestral spirit. Chunygi thagore ni to Kenya dhi kama chal nade. Awacho ni yandi, ni ka jakom, ka president Dr. William Ruto bedo dhano to nokwa apology nikech Kenya okethore. Osuru nego ji, kech chamo ji, pi nego ji. Wan gi another COVID in the name of ruling party. It is another COVID. An awacho ni yande jaduong', expectation mara akwayo ni ji chandore, jodongo tho, nyithindo tho, onge employment. To kendo kaka wang'iyo kaka piny dhi, researchers dhi bedo maonge nikech ikwalo piny. Corruption dhi medore. Ere kaka international airport mar Kenya nyalo bedo gi mudho to en an image of south of Sahara. Onego okwa jo Kenya weruok ni ncho timo makosa, odhi chako kama, odhi chako kama, to we miriambo. One, odong' ma two things. Jo Kenya moti bro tho nikech onge chiemo, onge yath. To ka jodongo onge rit, to gin e library, gin storage of knowledge. Kenya bro dhi kama nade? To youth tho nikech onge employment. To siko riambo ariamba sate, sate, sate. Awacho ni yande, jowa machalo governors, gia e corruption, Nyarkano gi professor ma Kisumu County osetiyo, Nyarkano makano ma Homa Bay osetiyo. Onego gibed exemplary ne governors mabiro nikech waneno gik ma gisetimo. To sani, ka dipo ni jomosomo ok wengegi oyawore mondo giwuo, Kenya dhi bedo e political cliff. Med gi wach mari mogik sani koro wada wuok achiel kachiel wadonj Uhuru Gardens. Jatend piny Kenya idho gache moyiedhi. Awacho ni Nyasaye okony Kenya mondo Dr. William Ruto ochange mondo apologize ne Kenyans. Erokamano. Erokamano ahinya. Tom Duk, wach mari mogik, wachiegni kawo chenro wa ba achiel kachiel nyaka Uhuru Gardens. Aya, ikora kanyo ni Tom Nduku onge nyakora Moge Jwang'. Kata kamano, chenro pod dhi nyime ka kendo wantiere kodi ka achiel kachiel mana mondo mi wakoni ni kinde ma gibiro sani ka gintiere kanyo kod Francis Ogola, mano komanda mar jolweny bende ma pacho kae, ma bende koro en kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto ma oseidho nyamburko mare moyiedhi. Arita kwe duto manopong'o geche te manentiere toke kacha ka koro inenogi giwuok. Gite ipenjri ga ni geche maluwo jatend piny Kenya ka giting'o ga jok mage. Ero koro ineno koro githurore gidonjo gikuongo ne mondo mi ochopi kama